nyaka bed dho factory mar West Valley. Manyiso ni Weybridges gi ndalo gi koro timang'owa koro dhi ka gima rumo. Mano omiyo waketa a lot of emphasis ni Weybridges gi nyomiyo japur tero niang' kama chiegni. Ang'o ma nyaka watim as Weybridges gi golo en ni nyaka wa emphasize on kaka iloso ndara. Ndara no en major component ma nyaka losi mondo niang' oyud kaka chope factory mayot, to kendo niang' owe puko. Nikech japur bende osebedo ka en ka a lot of losses Victor. Kokadho kuom niang' matimang'owa mapukore. Kambe wagi duto te no mi equipment through Kenya Sugar Board ndalogo. Chemelil no mi gik moko mag loso ndara, all the equipments. Moroni the same, Sony the same, Kibos the same. To gigie ok gisetiyo goyo makare mondo gilos go ndara. Tu gigi be equipment gi koro gibedo ndalo gi orumo. Tieni nyaka gibed faced off mondo kel manyien. So wadwaro proper order in the industry that each and every company nyaka bed gi department mochung' ne weche mag ndara. Gi equipment. Then what link up with the national government. Yaminchi neno ka kura kera gigi duto ging'e nyaka many a common pool mondo timang'owa mondo riewgie. Agriculture is the whole function. To the county government kika wuondi Victor is the biggest challenge. Kate process mwadhi godo mag new variety gi gimiluongo ni extension officers county government ungego mano nego bede bedo ting margi nikech agriculture in a devolved function. Today kama wuok odini the whole Moroni sub county onge gi extension officers karachiel ama nyisi chon kan agriculture ne an agriculture the